Thuolo machielo kendo nyakwa Ramogi marwakini machiegni weche manyien. Weche manyien mag OIMORE otieno makawuono. Parni en otieno mar 11 dwe mar 12 2022. Mana seche manok kende to ganda jo Kenya dhialo nyasi mar Jamhuri Day odiechieng' makiny. Wan gi mathoth ahinya motenore kod mano. Bende wan kod mathoth motenore kod paro mar dwaro mondo mi lok chike mapachoka kichugo kombe kata lemo mopogore opogore. Kweth miluongo ni Leta Usawa Kenya obiro kod dwaro mar timo lokruok ne pend chik kata katiba mar piny Kenya. Kabende ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga othir kod dwaro mar jatend piny William Ruto ni mondo mi lok chike kendo chug apisi mar jatelo maketo piny owacho tesre. Mage to kod mamoko nyakwa Ramogi ber kodwa chakruok nyaka giko mar weche manyien. Mokwongo weche mawamiyo pek. Our oversight institutions, parliament, the opposition, to be empowered so that they can ensure that public resources are used properly. Jatend Kenya William Ruto osiro dwaro mar chugo apis jatend kweth maketo sirikal tesre. Kweth moro motis ni Leta Usawa Kenya koro chako chenro mar dwaro loko katiba kendo keto chik mar neno ni lemo mar jatend piny oluorore e dhoudi duto. Jomadongo ma onego bed ni ne konyowa safeguarding these things. I have a lot of interest in it. Will follow and seek for legal redress on behalf of my people. MCS Mamigori dwaro ni weg kembe mag kunyo mula oketo kumba mar thieth ne jokuny mula. Tudri koda nyakwa Ramogi namba wa marote machok maenari ya deka uchielo nono miwapachi kotendre gi weche manyien mawakelo ni otieno makawuone weche manyien mag OIMORE. Bende nyalo luwo wako kalo e Facebook mar Ramogi TV, Ramogi TV Kenya, Twitter handle en @Ramogi TV KE, YouTube marwa bende nyalo luwo weche manyien otieno makawuono. Kata bende nyalo luwo weche gi ka iluwa e Facebook mara maen George Bati kata Twitter handle @GeorgeBati_. Jaloko marwa iluongo ni Elizabeth Otieno. Bedo kora chakruok nyaka giko nyinga en George Bati. Wacho kod mago motenre gi weche mag jiwo dongruok mapachoka. Jatend piny Kenya William Ruto osiro dwaro mar chugo apisi mar jatend kweth maketo piny owacho tesre. Ruto wacho ni tij kwedo piny owacho winjore otim e yo makare maonge ang'enge kod ketho mwandu. Ne oloso e limbe mare kaunti Manyandarua. Elimbe mare skund primar Mawanjohi, Kipiriri, kaunti Manyandarua. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni dwaro bedo kod apis jatend kwethno mano makwedo piny owacho ni kare wira ni ma biro miyo piny owacho chop singo mage ne oganda jo Kenya kaka winjore. Our friends in the opposition, we have no quarrel with them doing whatever it is that they are doing as an opposition to keep their oversight role. All we are asking them is that we must do this in an environment of peace and being patriots so that we can do that which is good for the people of Kenya. Ruto wacho ni piny owacho mare osikore masira apisi mar jatend kwethno kendo neno ni apisno taka luwore gi chike mapachoka kata obedo ni dwaro ni pod ibiro goye mpaka gi jod bura e od bura mamalo. I am a great believer in an accountable government, and that is why we want our oversight institutions, parliament, the opposition, to be empowered so that they can ensure that public resources are used properly, are used appropriately, so that we can run an accountable administration, because an accountable administration is the one that will bring transformation to the Republic of Kenya. Ruto kwa jodak malwora mar god Kenya mondo mi obed kod dongruok makare kendo gidonje piny owacho mare wira ni en kod chenro makare mar medo kelo dongruok e kaunti Manyandarua. The people of Kenya have spoken loudly against the politics of ethnicity, and they have instructed us as leaders to work together and to bring the people of Kenya together so that united we can forge into the future and ensure that we have a nation that leaves nobody behind.
Ruto singo bero mwandu mag puothe maya gwenge manyandarua kendo losa alwora makare matimo hala e kaunti no. The single most important asset we have as a nation is the asset of our human capital. Ndio tuweze kuendesha maendeleo yetu ya kujenga barabara, ya kufanya investment ya agro-processing, value addition ile mmenieleza, mambo ya masomo, kujenga university, kupitia kwa pesa ambazo ni zetu kama Wakenya, sio ile tumekopa kutoka sehemu zingine ambazo karibu inaweka sisi matatizo kama Wakenya. Bende yuago omenda makorelach mapiny Kenya chulo higa ka higa kaka gope mapiny Kenya osebedo kaole pinje maoko. Komedo ni gerruok mar piny Kenya ok nyal tim gi gope to mana ka oganda chiwore kendo chulo suru kaka owinjore. Saa hizi tunatumia karibu trilioni 1 na milioni 400 kulipa madeni kila mwaka. Imepita yale mambo yote tunafanya. Na ndio sababu tulikubaliana ya kwamba ni lazima kwanza turekebishe mambo ya uchumi ndio tuweze kupata pesa sio ya madeni lakini ya ushuru wetu ndio tuweze kujenga maendeleo yetu kwa msingi thabiti. Ruto singo chwalo gedo mag ute manengo gine piny mana kaka osebedo kotimo e moko kuom counties mapachoka kaka yor bero ngima jodak ma county manyandarua. Ramogi bang' jatend piny Kenya William Ruto golo dwaro mare mar timo lokruok ne chike. Jatend riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga owuok oko kakwedo kang' mar jatend piny Kenya William Ruto mar chwalo ote ne od bura ka odwaro ni otim lokruok ni katiba. Raila wacho ni okang' mar Ruto dwaro ni loki pend chik kendo chuog koda kapisi mar jatend kweth makwedo sirikal en mano modhi ataro mar pend chike mapacho ka. Ote mare Raila wacho ni ting' mar loko katiba ok owinjore obed mar jatend piny. Owacho ni lokruok mar katiba owinjore tim kokalo lwet jopiny kendo owinjore ochwal ajenda makamago gi jopiny. Raila owacho ni lokruok mar katiba nyaka bed mamenyo lokruok manyalo kelo dongruok ne ngima jo-Kenya. Jatend Azimio nono gimomiyo Ruto sani temo kelo lokruok moriwo koda ka gigo mane nie paro mar chik mar BBI ma e kindeno en owuon ne okwedo. Kapodwane mago motende gi weche maga mulo chike kata katiba mar piny Kenya. Kweth moro mong'ere kaka Leta Usawa Kenya koro ni omuoch kod dwaro mar loko chike mapachoka ka gidwaro ni lemo mar jatend piny oluore dhoudi duto mapachoka kendo jatend piny oti mana higni 5 kende. Kokale oboke margi Leta Usawa Kenya oyango kidienje mag chike magigeto kod lokruok makamano magikoni biro kelo ber ne jopiny. In order to amend the Constitution of Kenya 2010, the 4 sequential steps as pronounced by the 2 superior courts below are not necessary. Weche aboro nyaka ne doho mamalo mogik witoko dwaro mar loko pend chike mathur kako kale lipot mar BBI. Kweth moro ma idendo ni Leta Usawa Kenya koro wuok ka giwacho ni mondo piny Kenya ochop lek mage mag dongruok pend chike mathur ka nyaka loki. Kokale oboke mochwoyo kogno kod jotend Leta Usawa Kenya Magare gi Kenyi kod Milton Nyakundi. Kweth no ndiko ne duol ma ochung' ne yiero kod kewe pachoka IEBC ka gidwaro mondo migi thuolo mar chako choko sei kowuok kuom oganda mar loko chike kaluwore kod kidieny mar 257 mar pend chike mathurka. E oboke gino giyango gik magikoni koponi oloki to konde duto mag piny Kenya biro bedo kod dongruok marom kendo monywando gendini duto ma pachoka. Kaluwore kod ng'ur ma piny ma osebedo wi kwan mag dhoudi mawilore e kom mamalo mar telo ma pachoka ma en kom jatend piny Kenya. Kweth mar Leta Usawa Kenya koro dwaro mondo lok chike mabiro keto chik manyien mar neno ni komno oluorore e kind dhoudi duto ma pachoka. Gidwaro bende ni kopogore kod ombulu mowuok kuom jopiny, nitie jogo ombulu mamoko moyiedhi ma ochung' ne gwenge 47 ma gin counties ma pachoka mayango jaloch e kom jatend piny ma idendo ni electoral colleges kaka timore e piny mar Amerika. Leta Usawa Kenya ombulu mar yiero jatend piny Kenya otimo odiechieng' mopogore kod ombulu mag yiero jotelo e kombe mamoko mathurka. Kweth no dwaro ni mondo tim lokruok mabiro neno ni jatend piny Kenya otiyo mana kuom higni 5 kende kasto weyo ne ng'at machielo. Gidwaro bende mondo kinde ma iwinjo e ng'ur e wi duoko mar ombuj jatend piny medi kowuok ndalo 14 nyaka ndalo 30
kaka yo mar chiwo thuolo ne doho nono makare neno mopedhi e nyimgi e wi duoko mar ombulu mar jatend piny, kendo bende ket maler kaka doho owinjore owinj buche motenore kod yiero kochakore doho matindo nyaka doho mamalo mogik. Kopogore kod kom jatend piny, kweth mar leta usawa Kenya bende dwaro mondo olok chike kendo kel chik manyien mabiro neno ni ochuog kom mar Prime Minister, jolupne kod jatend kweth maketo piny owacho tesre. Gidwaro bende mondo olok kidieny mar 83 mar chike mayango kaka indiko jogo ombulu e pend chik masani. E wi omenda mag dongruok, kwethno dwaro mondo med omenda madhi ne piny owacho mag counties kowuok atamalo 10 mag jotend migepe kod jogoro mongirore. Chenro mag loko chike medo ywayo kidienje mopogore opogore pacho ka gikoni mano e yo ma jo Kenya nyalo biro chopo godo lekgi mapok ochopo nyaka ne piny Kenya yud loch higni 59 mokalo. George Bati, Ramogi TV. Gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo chiwo siem ni chenro mar loko chike pacho ka onego tim kokalo ombulu mar paro kata referendum. Orengo wacho ni loko chike e od bura kende ok owinjore ne katiba mar piny Kenya. Ojiwo kweth mar Kenya Kwanza madwaro loko pend chike ma pacho ka mondo osum paro e yo mane otagodo BBI e kinde mokalo, ka wacho ni piny kata jopiny nyaka kaw pachgi e chenro mar temo loko katiba. Ne owuoyo e nyasi mar lamo e kanisa mar Christ Glory Center mani Baro Lengo kwamba katiba ambayo inabadilishwa kupitia bunge moja kwa moja bila kuja kwa wananchi kwanza ni hatari kabisa. Tunajua BBI ilienda kwa kila mtu na hawa walisema ya kwamba BBI haikuwa na msingi. Sasa wamerudi kwa njia tofauti na wanapeleka kwa bunge bila kusikizana na wananchi kwa jumla. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba kama ni kweli mnataka kurekebisha sehemu zingine za katiba, tafadhali tupitie wananchi kwanza. Wananchi wakikubali, sisi tutakuwa na mjadala, tutaongea pamoja kama Wakenya, alafu bunge itapitisha. Lakini hii mambo ya kwenda bunge moja kwa moja ndiye imeleta matatizo mingi sana katika Kenya hii. Nakora mogikomere kod mago maga loko chike kata katiba mar piny Kenya. Koro wadonje weche motenore gi nyasi mar jamhuri ma bende dhialo odiechieng' ma kiny. Ikruok mogik otimore ne nyasi mar jamhuri ma idhi bagi e pacho ka odiechieng' ma kiny. Nyasi maduong' mawang' ni bago e alap mar tuke manyayo e kaunti ma Nairobi. Jagoro mongirore migawo mar arita kwe Raymond Omolo ne otimo limbe e alap manyayo mar rango chal mar ikruok ma oseketi kendo yango ni nyaka sani ikruok manitie oseromo. Nyasi ni kineta kod jatend piny Kenya William Ruto. As it is, we are 100% satisfied. We are ready, and we are looking forward to having Kenyans from all walks of life attend the celebrations that will be presided over by President William Ruto. We have a number of invited guests, ambassadors, dignitaries, senior government officials, and members of the public from across the length and breadth of the country. In terms of security, we have adequate preparations, and we are working very closely with the security personnel. So Kenyans should not be worried about their security for those who will be coming into the stadium as part of the celebrations and across the country. Jatend piny Kenya William Ruto oyuoro e romo mar lalruok e wi yore mag jiwo lony manyasani e tayo chenro mopogore opogore mag dongruok. Romo ma kamano manobagi e kar romo ma KICC bore Nairobi en mar timo ikruok ne nyasi mar jamhuri ma timore odiechieng' ma kiny. Nyasi ma higani piny owacho keto weche mag lony manyasani mag mbui kaka thor wach. Walter Nyambaga nigi lerno. Jatend piny William Ruto timo limbe giko romo makende mar tiyo kod yore manyasani mag dongruok. Romo no motim motelo ne nyasi mar jamhuri mathor mare higani en keto nyime agenda mag lony manyasani. Ruto orado kod jodito kembe mag joketo mwandu maduto ni opara manyime e jiwo chenro mag chwalo dongruok e yo manyasani. Those are the kind of opportunities we are looking for with MasterCard, with Microsoft, and all the other tech companies that are present here. And I want to say those are the opportunities that inspired me to make this Jamhuri a tech and innovation and technology Jamhuri.
Jatend piny William Ruto bende ochiwo geno ne ojende manyalo dwaro tije mag piny owacho ni koro kik bed kod dang'ni ahinya to nikech tije maket kod magigi koro biro yudore e yo manyasani kamoro amora e kuonde duto magintiere pacho kaendi. Creating job opportunities for our young people is on the tech space, on the digital platform, and remote jobs that Kenyans will work from anywhere, whether it's at home or in any part of where they stay. Jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo mane oteno jatend piny William Ruto koni tije mag sirkal maromo 80% ibiro chwal e yo manyasani e kuom higni 5 mabiro. Eka bende singo mar sirkal en keto teko mbui kokalo e tudruok laind chwalo teko e gwenge ma pacho ka mabiro kawo moheo kilomita 1,000. From anywhere and be able to access the jobs we are talking about, because you not only need the connection but you also need the gadget. Gigo machalo kaka weche mag pur kaachiel kod ohelini kendo bende mokelo kanyakla kata mana mago mar ng'iyo ni piny Kenya ogo okang' e yor uchumi. All government services, we now have only 300 government services on the digital space. We're going to move 5,000 government services onto the digital space. And encourage each and every young person who has something that you love. You start doing videos, post them on your YouTube channel, you post them on your TVs, YouTube channel and Facebook pages. Walter Nyambaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Wadhi nyime nyako Ramogi kowuok ka KICC Nairobi kama bende omiwa report kod Walter Nyambaga. Koro wadhi ane gwenge makaluo. Jatend migawo mar chenro mag tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo koro yango ne sirikand jatend piny Kenya William Ruto biro chimore tir kod dongruok maonge thuolo mar siasa. Owalo wacho ni jo-Kenya nitiere kod midhiero mathoth ma sirikal onego kony loyo ka omedo ni kata alwora ma Luo Nyanza bende ni kod dwaro mathoth. Owalo manoloso e kanisa mar AIC Arena e boma ma Kisumo wacho ni tend Ruto biro bero sekta mar lupo, pur mar niang', ochele kod mamoko en ni oganda ma Nyanza oyudo lokruok. E sechego bende manen seneta mar kaunti ma Kisumu Fred Outa to ne oyango ni gionge kod sigu mora mora kod ogai mar Azimio kata Raila mar ODM Raila Amolo Odinga kata doko ni gisiro lwedo telo mar William Ruto. In this region, as Kenya Kwanza government, the only politics that we are going to do is politics of development, politics of the economy, politics of responding to the challenges facing the common mwananchi. So we will be engaging the people of this region to discuss issues of the sugarcane sector, to discuss issues of fishing, to discuss issues of rice, issues pertaining to roads, water, electricity, tourism along the Lake Region circuit, the Lake Region Ring Road, agro-processing industries, and all other development issues that will ensure that we respond to the fundamental challenges facing the people. This team here is not ready to indulge in pettiness. We are here to engage the government of the day, dialogue with them with all the projects that we need from this area. We do not want to involve or abuse Baba in any way. We will respect him as Baba. But we also want to engage him so that we can work together to develop this region. Min od ogai mar ODM Raila Odinga koro wuok tung' mosuo gi moko kuom josiasa e piny Luo masani wacho weche moko ma ok odhi kare wi Raila Odinga bang' kane oremo yudo loch mar piny Kenya yiero maduong' manobagi e pacho ka dwe mar 8 mar higani. Ali Abich chiwo ler mathoth ka owuok e kaunti ma Homa Bay. Min od ogai mar ODM Raila Odinga, Mama Aida Odinga osemalit mokalo josiasa moko e piny Luo masani koro wacho weche ma ok odhi kare wi Odinga ahinya to yoro tudruok mag mbui bang' kane orem yudo telo mar piny Kenya yiero manobagi tarik 9 dwe mar 8 higani. Ka okoni nitie josiasa moko masani koro wuoyo marach wi Odinga kod familia ne to e kinde mag campaign ne gisiko ka gitimo limbe pare kaachiel kod apise. Idwang ka iwuotho mwageno gi nyiwa mwageno motegno mosomo maber tiyo ne tich bar aywagra
ni iwagori, ilongori, ihomori, ni mondo miye gimoro. Ni iwagori ni chuo wadu yawa, anu upara ndasi. Moro ntie kama nyicha order, office na entie. Try to book correct. I get what went wrong. Mama Ida ne oloso e gweng' mar Adiro e kar chud bura ma Homa Bay Town e nyasi mar alam mane obagi ne Human Rep ma Homa Bay Joyce Osogo kama ne okone josiasa ma kamago mondo many gik ma ginyalo timo manyalo konyogi kaachiel kod familia gi ma ok siko ka gilondo piny kod nyingo Odinga kaachiel kod familia mare. Dwar gi minyalo timo itim ispith go family ni ipith go dalau mondi ti ni jo Homa Bay without words sakasani ni gimono no biro ni Facebook ni koro ni wo Facebook. Shame on you, shame on you. Ingat maduong, mature man who went to school dibedi gabedani ngokinyi. Kumachielo bende gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne okwedo mokalo timbe mag njore ma osebed ka itimo na joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri e kaunti ka okoni kaka jotelo gitimo ma ginyalo dwoko timbe ma kamago chien. We have seen several incidences of gender-based violence. Our children are being killed, families are killing each other, fathers are turning against children. Watch more, Winjoni, this issue is a matter we must condemn. But not just condemn, we must deal with it. So as a county government, we are going to start soon to talk to our people. Ka jotelo mamoko e kaunti mano yuoro e kinde nyasi no ne osingo biro tiyo kanyakla mar dongo kaunti ni. I have launched a community-based organization for the Greater Achuonyo that I gave to Karachuonyo. I am launching another CBO. Tunataka kazi endelee. Ramogi TV ler kendo winjore makare. Kasto ka endi bende aneno ka Ramogi an jalango tieno. Ruto dwatamo opposition keto sirikal tesre mano pache jalango tieno. Ero kamana enya. Kasto aneno ka endi Ochieng kaya en bendo kete Ramogi TV. Ka ineno ka Mheshimiwa Honorable Willy Kinyanyi mano MCA Mayala Township kachiel kod Ben Aguto wacho ni gineno Ramogi TV ka gintira Kango Pride gwenge mag Yala kucha. Wacho ni dwaro mar loko katiba en gima winjo bed ni timo koluwore gi chike kendo jopiny winjo bed ni miyo thuolo mokwongo ka gikawo pachgi kendo ginyiso gik ma gidegier mondo timne lokruok. Mano Willy Kinyanyi gin gi Ben Aguto Kango Pride Yala. Nyakwa Ramogi yiena mondo mi akaw yueyo par ni pod wan gi mathoth ahinya mabiro koting'o ma. Oganda medo penjore ka bende kaunti ma Siaya medo dongore. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0. Mana kaka rally manyochacha timore kweno pugro pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Qatar Jackpot. 6 games, 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyi thuolo mar neno makare kendo rango chudo magi kokalo e yor simo.
Laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit ne masongo adhiya. Very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en page laktar. Kendo kaw simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana Ramogi TV. Chiemo kelo wa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' wadhi nyime gi weche manyien mag OIMORE. Jopuonj mapok ondik kod duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC ni kod matin ne juma achiel kende mondo mi gior barupegi mag manyo tich. Ma bang' duol nolando thuolo ne jopuonj 35,000 e sikunde mag sekondar primary. Kweyo mongirore omi thuolo 9,000 kamago makadhi nyime. Ka bende nyaka ibed ng'at mane oyudo grade mar C+, kendo bende ni kod C+ e somo 2 ma igombo puonjo. Kamogik, to en ni nyaka ibed japuonj ma ondikore kod duol mandiko jopuonji e pacho kae. Jopuonje mag primar bende idwaro mondo obed jo Kenya, gibed kod otese mag P1, ka bende nyaka gibed ni gin kod namba manyiso ni gin jokanyo mag TSC. Funga! Jopuonj ma ibiro ndik kuom thuolo mar higa achiel mar konyo e skunde mag sekondar kod primar nyaka bed jopuonj mapok ne ondik kod duol mandiko jopuonj TSC e kinde ma okalo. Ka bende idwaro gi kod kad mar okumba mar thieth mabiro konyogi ka giyudo masira e kar tich. Jopuonj mabiro konyo e skunde primar ibiro chul Sh15,000, ka mago mabiro konyo e skunde sekondar ma adundo to ibiro mi Sh20,000. Karibu pana PS. Ndiko mar jopuonje gi biro bang' piny owacho mar William Ruto singo mar ndiko jopuonj maromo 30,000. 30,000 teachers will be hired by January so that they can help us deliver on the most important component of preparing citizens of this country, that is education. Jopuonj ni kod nyaka tarik 16 mar dweni mondo mi gior kwayo mag-gi e yor mbui. Judith Omondi, Ramogi TV. County ma Siaya en achiel kuom counties manie alwora mar Nam Lolwe kendo achiel kuom counties 4 ma kaluo. County ma Siaya ni kod huma kaluore kod kit thuondi ma osewuok e gwengego e rang'iny mopogore opogore koriwo koda ka somo, siasa, tuke e kind mamoko. Mak mana ni ng'ur moko pod nitie mar ka bende dongruok mar county no osechopo rang'iny mopogore kod nying ma en go nyaka ne tend loch gwenge donje higa mar 2013 to kata motelo ne mano. Jaelieta menyo chal mar dongruok mar Siaya. Wende osegolo mapako Siaya. Mosenindo Musa Juma, jangolo marahuma nowero Siaya Kababa. Wendno manoting'o nying Siaya malo. Penjo maduong' en ni bende Siaya nie rang'iny mar dongruok moganda ma pok ochope kaunti no ni gode pachgi. Picha mane ma jogo madonjo Siaya mokwongo romogo. Siaya kedonjo, Siaya ikeni donjo, ikeni sekalo Siaya. Sigana igoyo gimomiyo Siaya okrure gi dongruok. Joma ywak no ni thurwa inego ji, thurwa yiero ji na kwaro da mago gin mana believe ma joketi chunygi. Dogro dala uged. Boma ma Siaya ipako kendo iseyo e okang' marom kaluwore kod dongruok mare ahinya nyaka ne loch mar kor gwenge chak tiyo e higa 2013. Adiye Siaya to osechidongore to pok odongore maber ahinya kata mapiyo piyo.
odongore lakini odhi mos ahinya. Siaya masani ok en siaya machon. Kecho tuo fo kana riembo pickup siaya kocha tayudo ka ne en bungu kaka indiga den ka. Ne en ga ina bungu miole kuoyo ne wan kambi mon nyaruoth olo kuoyo kanyo moloka loka bungu. Grofa ne wan ga achiel. Sani grofa sani neno kichopo ka cooperative nitie, siaya center nitie. Roundabout be nyogi kelo kama mapok waneno ga nyaka nene. Nyaka ne telo mar kor gwenge chaki, nyaka higani, pok omenda ne kaunti ma Siaya kanyakla oseromo bilion 39.5 kwa kuom piny owacho mamalo. Usuru ma kaunti osechoko oromo bilion 1.7 kod hola ma kaunti ziyudo ma onge nyinyo oseromo bilion 3.3. Dongruok matimore mos, jodak moko tudo gi bedo ni onge ohendni madongo matimore ka giwacho ni Siaya owinjo wuoge keto geno gi e osach jopuonj kende. Jopuonj ne wategemea chon ne miwa msara, to jopuonj loan moko manobiro nyalonde moko mihole ologi nochamo msach gi te. Jopuonj ng'engi tiyudo ga msara nil. To siachwa kae onge kambi mora mora mantiere kata manyalo miyo pesa circulate e taondwa kaendi. Onge gima kelonwa pesa. Wan mana gi jopuonj kende gima wang'iyo ga ni kochamo msara ka pesa bete e siachwa ka. To ka jopuonj pok oyudo msara to pesa onge e siachwa ni. Kopogore kod jopuonj, ohala machielo ma giwacho ni ng'eny e bomano en mar otende, kata bed ni tok midhusi ma Covid moko kuomgi pok ochier. Chakre Covid, hotels otho. Hotels otho kendo tho ma joma nindo onge, jowuoth onge, joma chiemo onge. To kotho ka kothono, to tiende ni kuonde wabro tho te. Gimedo ni achiel kuom dongruok madhi miyo boma ma Siaya kod kaunti no dongore e okang' mamalo en chiro pur e puodho ma Dominion. Piny duto dhi gik ma dhi gi chiemo. Chiemo kosebedo ka onge, piny tek. To Siaya koripo benu aonge chiemo, kech Siaya wan gi swamp maduong'. Moingo counties te, wanyalo pidho Nyanza as a region. Okwadwar no bed kaka wasebedo. Ma kaen pur kata en lupo to ayudo mana yuto moromi mana chiemo modiochieng' achiel seche moko be okoromo. Koro wadwaro gimiluongo no value addition. Dongruok mar bomani ichaki tudo gi apeini moluore ma nyaka sani to thothgi oselosi, kata kamano giwacho ni mae pok oromo. Ndara mose med kata mose gine moko Siaya ka nitie, wano nitie kata ma wuok Siaya kadhi Bondo. Nitie ma obe no kete ma wuok Siaya kadhi Nyadorera mwalo to madhi nyaka Kwale Gunja. Kuom ndendigo gikonyowa, kata kamano joma loso gi pe oket maber. Ndara mowuok Siaya kadhi Luanda, ndara no osebedo marach seriously. To ndara naneno ka penne nyalo yawe, to nyalo kelo tich bedo mayot. Nikech ndara no sani mondo mi gwenye kata jam to gi pikipiki, chuno nyara chenya ga slow down. Siaya Dominion kinyalo go lam ba chop mwelo kacha busenge bendo chop. Siaya town economy mare nyalo idho malo, kech wanyalo yudo ka mtoka wuok Kisumu Siaya usenge. Migosi Ochieng', jalo matayo mwisho tel, nigi kwayo makende ne jo Siaya mondo odong bomano, kowacho ni osebedo kotwak gi johala e medo timo dongruok e bomano ma Siaya. Nasebet ka puonjo ji kendo pod awacho kod ji nyaka chieng' kawuono. Ne kiyawo handi to jirande nigi oweteni, kik ine kata kik itim nigi marach. Hergi kaka iherori kendi, kendo ohala timatima nikech happy mar odiochieng'i en mari. Dongruok mar boma ma Siaya en mano ma jodak kanyakla kod welo neno ni osedeko. Kata kamano, gin kod geno ni dongruok maka kod kacha mosebedo katimore biro yaw thuolo ne joket mwandu mondo dong boma ma Siaya e okang' mowinjore. Jailieta, Ramogi TV, Siaya. Moko kuom MCAs e od bura mar kaunti ma Migori dwaro mondo weg kembe mag kunyo mula e kaunti no keto kumba mar thieth ne jogo mag indiko matiyo e kuonde kunyo mula. Bende gidwaro ni kembe go ndik jotich kaluwore kod chike matayo ratiro mag jotich e pacho ka. Ripota marwa ma Migori Juma miyo walero wi wachno.
kuondego mag kunyo mula e kaunti ni ma Migori koro osebedo kuondego mag nweng'o mag oganda mathoth. E seche ma gitimo tijegi, girado kod ageta mopogore opogore ma oting'o hinyruok kaachiel kod wito ngima e bwo bugni. Serikali inafaa waangalie jambo hili ili wajue ya kwamba raia pia wanategemea uchimbaji hii mdogo mdogo. These people, they don't take care of the safety precautions. Gino mose yangore eni thoth jogo bende tiyo kuondegi mag kunyo mula ok oseber ka idewo ngimagi gi joko bende koro ndikogi wira ni kata mana okumba mar thieth koro ok migi. And one day I went there ma piwanga potho chwer. Ng'ato wa South Africa kata UK kata America to mikech en gi pesa to biro tudore gi joma dongo manie ground kanyo to jogo kawo kembini gi ka gibedo very dirty things. Koro wuon kambi to ni UK to proxy to ja Kenya. Koro proxy ema tiyo ka. All employees must be covered with the National Hospital Insurance Fund. There is no safety. The noise alone, which comes from that, the ballistics, gives even blood pressure problems. Moko kuom MCAs e kaunti ma Migori wacho ni saa koro chopo makembego mandiko ji mopogore opogore e kuondego mag kunyo mula ni nyaka koro migi okumba mar thieth kaachiel kod kata ndikogi kalore kod chik. Will follow and seek for legal redress on behalf of my people. And I will escalate it to county assembly. Osebedo gima bet tek matin nikech kimule kitero kakimedo to lweti kaka lweti teteni ne kan en live wire. So it's not been very easy. Ywak bende koro nitiere e yo ma bende koro piny owacho koro chiwo go lesen ne kembego makunyo mula. Joma dongo ma oningo bede ne konyo wa safeguarding these things. I have a lot of interest in it. Iyudo kikelo gimore bunge ka ne mondo kal tikwongi penjo to gini artisans matindo manie ground kacha to ere kapo kwa miyo ng'ani license, ere kaka ng'ani japiny to dhi konyore gini. Sisi wenyeji tukienda kutafuta maleseni bado tunaambiwa bado kuna mambo mengine hayajakamilika ili maleseni yaanze kupeanwa, lakini hao wengine unaona ya kwamba wanakuja wakiwa na hizi maleseni, hatujui wanatoa wapi. Chike mag kunyo mwandu ma e bwo lowo e pacho kae wach ni ngima jogo matiyo kuondego nyaka koro ng'i makare. Kata kamano mae koro pok oketie tim e kuonde mag kunyo mula ma opogore opogore e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kowuok Migori nyaka Ramogi wadhi ane Kisii. Lwenja piny gedore tend kaunti ma Kisii e kind gavana mar kaunti no Simba Arati kod seneta mar kaunti ma Kisii Richard Onyonka ma wacho ni gavana Arati tiyo marach kawo kedo kod jotije mag kaunti no. E romo mar jotelo ma Abege Tutu mar somo paro manobagi Mosocho, jotelo mag Kisii kotelegi kod jaod bura makono Anthony Kibagendi kod jaod bura ma Kitutu North Jafeth Nyakundi osingo mar ng'anyo kendo balo gi gavana no po nono ni odhi mbele gi riembo jotiche tich masani dhi nyime kaunti no. Korka kore gavana Arati osingo mar dhi mbele gi mano ka wacho ni yore ma itiyo godo gi josiasa e tiyo marach gomenda mar kaunti no kosingo dhi nyime gi dino rode mag kuo e kaunti ma Kisii. You gave letters of employment last week. We will support you, Mr. Governor. If you do an excellent job, we will guide you, we will advise you. But if you don't listen to us, we will walk away and we'll start planning how we are going to remove you from power, whether you say you have money or you have no money. Tulimpa hata ile wakati alianza hii vita. No targeting any clan. But if you are a ghost worker, you are coming from Bogetutu, I'll deal with you family, even if you have a godfather. You must work. This county, it has 6 clans. It has 9 constituencies. Every constituency must benefit from the county government of Kisii. Oganda jo Masai oyudo rieko mar rito ngima sibuoche e thim.
Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about two people can never work together unless they agree. I've been dating a different person than the one I meet in the house. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Qatar Jackpot. 6 games, 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Wadhi nyime nyako Ramogi. Gavana mar kaunti ma Uasin Gishu Jonathan B ogolo chik mondo milor bache duto maidore kuonde dak manitiere alwora mar boma ma Eldoret. Owacho ni bache maidore kuonde mag dak koro kwan gi osemedore mapiyo mokalo gino ma oyango ni rocho ngima rawere ma odak e alworago mathoth gi koro donjore e yore mag tiyo gi yedhe mamero ji. Ne owuoyo e boma ma Eldoret kama okwayo tend kanise kod jonyuol mondo kaw ting' mar puonjo rawere kaka yor reso ngimagi. Wataombea taji kila moja. Hivyo basi kuna clubs nyingi zimekuja hapa Eldoret, night clubs, na kuna nye zimeenda mpaka kwa residents za watu. Hiyo nimetoa amri zifungwe mara moja, kwa sababu inakaribisha shetani kukaribia watu. Na unajua tusipokuja kuhubiri wahubiri wenzangu hapa, shetani atatukua nafasi, vijana wetu wanapata mahubiri wengine kando bandia kwa clubs na nini na nini na nini. Kwa hivyo hata tukiruka mwaka ingewezekana siku nyingine tukuje turuke wote na kila mtu na watoto tuende pamoja ili wasipotelee kule mbali. Saa hizi mambo ya bangi ime increase kabisa. Tuombe tuokoe watoto na generation ambayo inakuja kule mbele. Rawere buora mawuok e kind oganda jo Masai ne oyuoro e nyasi mar tuke mag rawere ma idendo ni Masai Olympics ma obage gweng' ma Kimana e kaunti ma Kajiado. Jokeno ne alwora yango ni gisiro nyasi ma kamano kaachiel kuom yore mag reso sibuoche ma kinde mokalo ne inego gi rawere kaka yo mar rwakogi e duong' ka giwuok e kidieny mar bedo yawuoyi matindo. Wycliffe Oko nigi ler mathoth. Wende mamit mag kit oganda dhod Masai yawa yanga nyasi. Nyasi ma ibago e gwenge ma Kimana mayudore e tie got ma Kilimanjaro machiegni kod tong' piny Kenya kod piny libamba ma Tanzania. Nyasi go mariwo kanyakla rowere mawuok e oganda mag Masai ting'o tuke ma opogore opogore kaka mano mar batong', tuk chikruok, piem mag ng'wech e kind tuke mamoko. Hii Masai Olympic imetusaidia sisi community kama hii rika yetu ya Warani, sababu awali tulikuwa tunaenda kuenda wanyama kuua simba, na Masai Olympic ilipofika tukaambiwa tuache juu wanyama ina faida, tukaacha kuua wanyama, tukaanza sasa kufanya mazoezi ili tushinde medal na kuna pesa. Jochan chenro mar nyasigo yango ni e kinde manene
kido kod timbe oganda Jo-Masai ne dwaro ni yawuoyi duto mane osechopo e kidieny mar bedo joma chwo kendo donjo kata e keny, ne chunogi ni nyaka gidonji e thim kendo pedho lee mager ma en sibuor. Ma en yor nyiso chir. Gilero ni kaka yorno mar reso sibuoche e thim, ne gibiro kod yore mamoko mag kadho rawerego e kidienje mag ngima. Omiyo ne gibiro kod nyasino ma gi dho ngere idendo kaka Masai Olympics. The combination of compensation, Maasai Olympics, improved community benefits and employment through the community ranger program has had a huge impact on the lion population, and it's one of the few areas in Africa outside of protected areas where lion population is stable or growing. Wanyama saa hii wanatembea na sisi, wanatembea na ng'ombe na tunakula mahali moja, ng'ombe anakunywa maji mahali moja na wanyama, na tumeona hiyo ndio faida. Hiyo ndio faida saa hii tumepata tofauti ya wakati huu na wakati ile. Ka opogore gi mich ma imiyo rowere mowuok joloch e tukego, nyasigo bende isiro gi duol matayo ng'wech e thurka ka giyango rowere mani kod mich kata talanta e tuke mag ng'wech. This year we have an enhanced partnership with Athletics Kenya, who are here today, and slowly over the forthcoming years we hope to embed it into Kenya's athletic program and use it as a path for talented athletes that generally don't get the opportunity to receive an opportunity for training and hopefully possibly a professional career. Mana kaka ogendni mamoko, nyasigo matimore nyadiriyo higa ka higa bedo rapar ne rowere mawuok e oganda Jo-Masai ka giwuok e rang'iny mag rowere nyaka mano mar chwo ma koro yienegi donjo e keny. Wycliffe Oko, Ramogi TV. Nakuru Queens oloyo Kisumu All Starlets e League mar mine. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. The socials, especially on Facebook, and now Diana. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703 254 254 for bookings. Opak Road. Aniluonga ni Sarah Brenda. Mondo mi yud wendani kaka sikiza Tirumari, dimana *860 418 # to parie Ramogi TV en yaot mar jower duto. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango hopyo. Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Nkundiala la juu. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku saa hii. Lugha tiso, unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote, mahali popote, na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together?
Machiegni nyakura mag jonge weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. Jatend migao mar tuke Ababu na Mwamba kachiel gi gavana ma kaunti ma Uasin Gishu Jonathan B notimo limbe ma apoya e lap ma Kipchoge Keino magedo mare osebedo kadhi nyime e kaunti no kano wuoyo gi jofwambo bang' wuoth e labno. Na Mwamba onyiso bwok mare kaka gedo mar pauno timore mos, kolero ni jago mane omiyo rak mar gedo nyaka tim mapiyo mondo otiek gedo no. Bende nolero ni nonro onego tim kaka omenda osetiyo e gedo mar pauno korka kore. Gavana ma Uasin Gishu B nowacho ni gedo mamos mar pauno osemayo jotugo ma kaunti no thuolo mar tiyo gi pauno ka jochulo suru ema koro winjo matek bang' labno muonyo pesa mathoth modhuro nyaka ne chak gedo mare. Yeah, but this stadium is too important. This is a very important facility. This is Eldoret. This is the heart. This is the home of champions. I think it is appalling that having spent a lot of money here and there is nothing to show. For every project to start, it has a plan to complete. So I think, like Wasiri has said, we will plan and we have to start again because we can't wait anymore. The contractor should be answerable because if we don't do a serious audit, some wastage is sure that it has been done here, and we really need to be very careful. While visiting Kinoru Stadium 2 weeks ago, I ordered an audit of all these facilities. The state of Kipchoge Keino right now tells me that that audit is even more urgent. And at the conclusion of that audit, we are going to know exactly how much money was spent on a facility like this. And why does it look like this? And why is a contractor not alive here on this site? And then we are going to announce a plan on what to do with all these facilities. Obviously, this is a case of mismanagement, and this could just be the face of corruption. Turn this thing off. Now it's just a joke. Tuke volleyball mag jotugo mani kod ng'ol orumo e county ma Meru ka tim mawuok e counties ma Siaya otieko thuolo mokwongo kilogi gi timbe mawuok Bungoma gi Meru mane otieko thuolo mar 2 kod 3 kaluwore e kidieny mar wakeni. Tim mawuok e county ma Bungoma notieko thuolo mokwongo kilogi gi tim mawuok e county ma Siaya. Thuolo mar 3 nokaw gi tim mawuok e county ma Meru. Timbe mawuok e counties 12 pacho kano yuoro tukego mane otimore bang' bedo kod ng'ikruok nikech midhusi mar corona. Kalure ni gin tuke ma pok ong'ere ahinya. Jotugo sirikal kagiwacho ni pok otimo lendo e yorno makare. Tim mar Kenya omako thuolo mar 3 gi mar 12 e kind pinje mag Afrika kod pinje mangima. Kalure jotugo lero ni ponono ni inyalo mi tuke gi mbi maber kod sirikal ginyalo timo maber moloyo. Joloch nodhi dala gi mich mopogore opogore. This is one of the para sport. Tuko na nyingi zaidi ya 10. Actually kuna powerlifting na nyingine nyingi, but hii ndio inabeba watu wengi because it's a team sport. Kuna individual sports, powerlifting, kuna table tennis, wheelchair, amputee, football na vitu kama hivyo. Ni michezo nyingi sana. Ndio naona tunahamasisha counties na walemavu wenzetu ili waelewe kuna njia nyingi ya kuweza kupata talanta na kuweza kujisimamia. Actually we count this as one of economic activity and empowerment activity within a county and in the local level. Jotugo mani kod ng'ol e county ma Mombasa ywak ni kata obedo ni gin kod lony mag tuke mopogore, tend county kaachiel gi joket mwandu mopogore pok owuok oko motegno mar siro tukegi. Magi ne oyangi gi jotugo opira maonge tiendegi achiel midendo